success. Duol matayo penj madongo e pachoka mano KNEC oketi ratil kod jolony weche somo mane oluongo kod kamiti mar od bura mochung'ne weche somo mar golo pachgi ewi duoko mar penj mar klas 12 ma higa mokalo. Kaka Judith Omondi lero, kwan maduong' mar jolony mane ochopo e nyim komiti no koni nyaka KNEC lok kaka gitayo moko kuom chenro mag penj e kang'ure wi kuo mar penj biro dok piny e pachoka. En bura mane oketo duol matayo penj madongo ma pachoka e tago maliet kaluwore gi nonro ma osebedo ka itimo kod komiti ma ochung'ne weche somo e od bura mamalo ewi duoko mag penj mag klas 12 ma higa mokalo. Jolony weche somo mane oluongi ne oriwo Amos Kaburu, Nicholas Leting, kaachiel kod jokanyo mag Kenya University Quality Assurance Network ka otelnegi kod jagoro margi Professor Paul Mwoki. E kinde twak, seyo mathoth ne odir ne KNEC ka ikoni e duol duto matayo penj ma pachokae, duol mar KNEC e mathoth ne ing'urne. Today, because of how the Kenya National Examination Council receives its funding, if Treasury delays to release funds to pay examination officers, teachers will feel completely demoralized. And I'm inviting your committee, in summary, to look at these institutions which are going to learn from KNEC. KNEC, Council for Legal Education, Human Resource Practitioners Examination Board, HRMPEB, KSEB, including even the Kenya Institute of Management. How come they don't have these rampant cases of cheating? Weche mamoko mane omien godo KNEC ne oriwo chudo matin kendo modeko ma imiyo jopuonj manono penj ka iseyogi kuom keto jopuonj go gi nindo e otendni mag jopuonjre e kinde ma ginono penj. The Parliament allocates resources. It's important that the Parliament allocates resources and budget that will cover the proposed reforms that we have tabled. Of course, we don't have a drawn budget, the itemized budget, but we suggest that we look at examination management in the country and give it the necessary resources so that we don't have cases of teachers being bought, policemen being bought to leak and also expose exam before the exams are done. Weche mane ochwal kaka mago ma owinjo timnegi lokruoge oriwo timo nonro makare mar jogo ma iriwo e chuogo penj madongo, loko jonono mag penj bang' higni 3 ka higni 3, nego teko mag mbui mag simbe e alwora mag skunde kinde penj, kama duong' to en ni jopuonjre ma oyudi ka dhi ataro mag chike penj owinjo dinnegi mar timo penj madongo kuom higni 5. My thinking about disabling technology is during the examination time only, so that there's no, and of course there's no phones that should be available at that time. I have seen like frisking students as they enter the examination room, but you still find in one incident, and one of the challenges that the Honorable Mbaga asked the challenge. Administer tough penalties, and this might call for some review of some acts, if possible, so that we have tougher penalties for offenders, be it individuals, be it teachers, be it schools, be it students, whoever is found to have leaked any information regarding examination. Jolony gi ne oluongi e nyim kamiti ni mana juma achiel bang' jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu rucho oko weche mawachore ni penj mag klas 12 ma higa ma okalo ne okwal. Pach jolony gi geno ni biro konye duoko piny ng'ur e wi kuo mar penj ma pachokae. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawadhi e kaunti ma Homa Bay